Koro profesa nikech une mukao neno mar ji sani utime nade? Ji oro nu jumbe koso ji ndiko piny koso gibiro to giwacha wacha to be nitiere listi mar ji ma ngata nyalo biro. Koro ngata kowuok to biro kama put nitiere. Uting'o bade monde ko wuok koso nyinge nyako miu mokwongo. Gino chenro no pangore nade? Erokamano ahinya Trevor. Anyisi ni nyoro nabedo chakre saa 2 nyaka saa 11. Ngata mano biro Migori. Onge kata ngata achiel mano dok ka ok owuoyo mane nigi gima biro. Gima watimo en nitie gik moko ariyo. Mokwongo waluongo ji te kaka sani waluongo jo Homa Bay te. To kwaseluongo jo Homa Bay te wachako wagwelo kikunde grube ka grube mong'eyo nochung'ne gike mag puonjo. Nyoro kane wadhi Migori ma kaka ne wachako na nyiso ji mano biro ni wadwa chako gi ja Kenya ma kawaida to wabiro tieko gi jotelo. Moko wadwa chako ni jotelo ma do wuoyo seche 3 to ja Kenya mara kawaida kuoge. Ne wachako gi ji ariyo. Ne okwongo wachako gi nyithindo mane nitiere, nyithindo manie skul. Ne wachako nyoro gi Kuja, nyithindo ma Kuja, king'e Kuja School of the Deaf emane wachako godo. Kaeto mar ariyo wadhi nyithindo wa mag secondary, kaeto mar adek watieko gi nyithindo mar private, nyithindo ma Migori. Kana waa kanyo to wagidhi gi jo ohala matindo e Migori. Bang' kanyo waluongo jodongo ma jo higni 70 kadhi mbele. Bang' kanyo waluongo grube mag mine to gi mine mane nitiere. Kwa kanyo to wadhi ir jopuonj manitiere kanyo te. Kwa kanyo to wadhi ir jo NGO, kaeto wadhi ir jo kanisa, kaeto wadhi ir jo NAT gi jo Kupet, kaeto wadhi ir jo TTC, kaeto wabiro jo County Assembly. Koro kogik kaeto wabiro jo BOM. Koro kwaluongo kaeto mwatieko mogik waketo group ne ngata mapok ne waluonge kikundego. Koro nyaka bi. Koro ka ji obiro gima watimo en wachako saa 2 to wagik nyaka saa 8 to wawacho kikunde. Koro kwaluongo kikundi to ine kikundi no ok ni nitie nying ng'ama ne wandiko, kikundi ma wan godo. Ne wan wachako ka gi jo biashara. Jo biashara moro mantiere to biro. Mano penjo mipenja mokwongo. Penjo mipenjo mar ariyo to ji biro gang'o. Trevor kain gi gimo setape kaka jaduong' na nyisi mano Suba no biro gimo setape wabiro kao. Kain gi gimo ndiko gi lweti nitie jo mano biro gi lwetgi gi kalatas ma gendika gi ndiko gi kalam gi lwetgi wabiro kao. Ka onge gima ndiko idwa mana wuoya wabiro winji to wandike kalatas to kendo wabiro kete e audio to gi video mondo gima ne wacho no wan godo kata wabiro dhi winje kendo to wandiko. Koro ja Kenya moro mobiro ngeche ma ok en jok modhi skul kende, en ma en ngata man gima dwa wacho ok wachuno ni gin nyaka kel kanya. To ng'amoko biro be Trevor nitiere email address wa mar working party bioronwa. Chieng' manchan ne mogik mane chieng' wuok tich ne waseyudo oboke 5,000 ma jo Kenya oseoronwa. Koro ngata ma pod nigi gimoro okelnwa kela to wabiro winjo. Mana kaka watime Trevor.